Komachielo bende koro en ni horuok makende kind rowere ma ikwayo bedie kindeni ma yiero maduong' bende koro mako mach kendo kampens osemako mach e pacho kae. Kanoloso to kod Lolwe TV, Ward Manager ma West Asembo Ward e Siaya County Esau Audi wacho ni kik rowere mbek tol ahinya gi thuoloni. Inyiso jopiny bende mondo koro dhi nyime to kod kambulo to gisik ka gitimo mano nikech en chenro bende koro pod dhi nyime mondo kony moluor Raila Amolo Odinga e dhi bedo ker kata donje State House kochopo dwe mar 8. Korka tij MCA ma West Asembo Migosi Ambrose Akuno to Audi nolero ni tich ma jatelo no setimo en tich mano mondo bed ni koro ipuoyo ahinya kendo kwayo ogandago mae wardno mondo kendo chako wuok kendo tielo machielo obiyo yier jatelo no mondo tieknegi tije moko mathoth kata singo moko mathoth ma bende koro nosesingo. Okay, an iluonga ni Esau Audi, an Ward Manager ma West Asembo Ward. Sama koro achung' ka ni atemo kwayo rowere matindo ni sani koro chopo higa ma koro wang' ni telo chalo gima biro e lweto machiegni, kendo akwayo jende ni mondo wabed joma hore kendo wabed very peaceful, to kik wakaw ni tich mwatiyo ni en mana mar Raila kende. Wakawuru ni ka Raila oyudo tich mar bedo president ma Kenya to waduto wadhi yudo konyruok. Omiyo akwayo ni mondo wabed joma peaceful kendo wa mobilize votes mondo jakoma yud kuche te kowuok e Nyanza ka. To mar ariyo anyalo kwayo jo West Asembo Ward ni Honorable Ambrose Akuno en wuoyi man gi chuny mar konyo oganda kendo chunyno pod otegno pod en godo. Koro akwayo ni mondo wuog oko mondo udwok Ambrose mondo continue gi tich maber ma nyote mana jopiny.